motudre kod weche mago mag nderni. Mano siling bilion 245. Thuolo mar namba 2 iluwogi gi migawo mar defense. Men siling bilion 143. Thuolo mar namba 3 en migawo motenre kod weche mag somo mochune gi siling bilion 135. Weche mag thieth siling bilion 116. Ka opok wadhi kata mne migepe mamoko. Pachi kotenre kod pok mar omenda e migepe mopogore opogore mana kinyalo funo ne Nyakwaram Gajwang' gi gimomiyo ni pok mar omenda makamano bende ichiwo ne migepe maket kod mago. Erokamano ahinya Sharon. King'iyo mana kaka isewacho, migawo mar yore yudo kanyo omenda mabalang' kopim gi migepe mamoko. To gima Kenya biro penjore sani, nikech ing'eyo yo to ber, kendo mana kaka Edwin nosewacho, nitiere nderni mane ochaki gi sirikand Uhuru manosakalo, ma sirikand Ruto ne dwa ni mondo otieki. To pile pile iyudo ka sama ochak projects mag gero nderni, pesa mang'eny ahinya lal, nikech tek ahinya mondo mi jok mantiere telo okwal pesa mar jopiny kokalo e migepe mopogore opogore. Ka to king'iyo mar yo en yot kabisa, nikech gibiro ng'isi ni ka wang'iyo, for example, wang'iyo expressways noger expressway ma e boma ma Nairobi. Ka ing'iyo budget mokwongo manokwong gol ne owachnwa ni dhi ti gi bilion 66. No, 62. To ka ne tich orumo, ne budget no dhi malo nyaka bilion 87. Koro ipenjori ni ang'o manokethore e kind mane chako tich gi sami tieko tich momiyo budget no dhi malo. Kanyo ne waneno ka pesa mang'eny nolale kabisa. Koro wanyalo mor ni pesa oket koro nderni dhi bedo mabeyo, but pile pile king'iyo budget mag nderni pesa lale maduong' kabisa. Wawacha ni infrastructure in general, iyudo ka pesa maduong' lale kabisa. To kichak ing'iyo migawo kaka mar defense, tadwa ni mondo mi jo Kenya gi